Jotend migepe Musalia Mudavadi kawuono ne ochuo kom e romo mokwongo mar jogoro mongirore sirikand Kenya Kwanza. Mudavadi okwayo jotelogo mondo tii kanyakla konyo piny owacho chopo singo mane gimiyo jopiny e ndalo kampen. Bende osingo ni gibiro tiyo matek kaka piny owacho kendo timo duto maginyalo mar yudo yore mag chopo singo go e seche mowinjore. Omedo ni tiyo kanyakla e kind migepe mag piny owacho kod apisi mare ema biro kelo duto mag piny owacho mondo timre kaka gidwaro mondo gichope singo margi bende. You need, as authorized officers, to be responsible, to act responsibly, to be objective, and to align each and every decision in those two responsibilities that will enable government move forward with this agenda in harmony and in a very coherent way. For avoidance of doubt, let me state that the success of government will depend on the synergy of teamwork and the partnership between my office and the MDA's offices. The committee will provide supervisory and technical inputs in the MDAs in relation to capacity building, institutionalization of professionalism and standards, stakeholder inclusion, and developing a peer review mechanism to share best practices. Jatend piny Kenya